Joluo opar kabisa. Joluo ket wigi piny. Joluo go kwandgi. Siasa lokre. Gimuneno sani ni ok gimo mabiro bedo kata dwe mar 8. Te siasa ka ng'amose wuotho kodi, mose chung kodi, kik ilok ne ng'eyo. Kata ku disagree, kik uyanyru. An minena ni nwa disagree gi jakom e gik mang'eny. ICC ne wa disagree. Ne gi ok nyal ng'eyo. Kata sama ne ituona certificate nwa disagree. To no luonga motem explainer. Kaka mar Senate, kaka ora penye ni jakom. In mi kona na dia chung tase yombo. Umaya nango. To kona ni would unyisa ni jawagasi. Kane wadwa wacho gima serious to luonga ni jawagasi. Ta luonga ni Wuonyalego. Koni Wuonyalego itimona kama nango. To kona ni Caroli. Gini ne gir joka kadiwa. To jaduongo gocho na wene gi tieke. Anyise ni onge problem. Kora I understand. To no ko winjori we adhi atimra nade. Adhi achung ta yombo tu maya. Kata kanwa disagree, no kiwinji ni gige wago wuok oko kata nango. To marwa masani ni magi mora mora kidito en praise and worship. Ochok ji okele bas ni gin gipako jomoko. Tigo ne jomoko koko. Titimango. Siasa makaluo nyaka wadog piny wachak ng'iyo ni to MPs ma wan go kata sani. Kwa compare gi mane kata Jaramogi Owewa wago 1992. Ere mane standards ni malo. Ke Joluo nyaka degree ni wall wan kama tek to kwa bidhi mbele gi walo gi milruok. Yeah, mano to I'm telling you it will not work. Yeah. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Caroli Omondi, jaod bura ma Suba South, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibed kodwa e twak. Nyakora Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar piny. Wakawo mana yueyo madindo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Kae, donge ni tidhi bedo gi nyathi? Kose bedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber, kono wacho ne Dani adiera mar gimoro amora.